Iwacho kanyo makare ahinya to ng'ata nyalo yudo sindan makamae kose ng'ato kobiro od thieth kacha nyaka koro yang ni anto antiere kama ng'aw mar mondo mar gamo kute magayaki mana kaka isewacho ni jogo ma winjo be ni yudo sindan makamae kata jogo ma nyalo yudo gin mago moriwo kanyo discordant couples kata ng'amo dak gi jaode kata wuon ode ma achiel kuom gi nitiere kod kute to moro onge godo. Yadhni bobed ka imiyo ng'ata kose ng'ato kobiro od thieth kacha ni odwaro yath to ibo bed ka ipenje inone mondi gimomiyo dwaro. Dr. Fred Kapodan Kuomi kapok aduogo e studio ka. Gimidhi timi nitie jogo ma waluongo ni key population, jogo ma tije magitiyo ketogi at risk mar yudo tuoni. Koro magi e joma idhi chakgo. Idhi chak gi joma wacho kaka discordant couples, to yadhni oyiene ng'ata ma nyalo dwaro mondo yude mondo ochwoe yadhni. Kanyi neno chien kacha Dr. Mulwa mochung' ne weche mag thieth mag ayaki e Kenya ka no wacho ni idhi chiwe osiptal ne jowa ma already wan kod record, wang'eyo jogo ma onego bed ni miyo mani at risk. To kata kamano en gimoyawi ne ji te, ng'ata madwaro mondo oyud sindani inyalo mi. En mana ni mbele kanyo idhi keti ni kuom joma moko kidware kata ng'ato kaka an kadwaro to ichulo shillings 6,000. Mano kaka nyo Dr. Mulwa owache. But gima nyalo wacho ni sindani oyawi kendo nego omiye ng'ata. Mano bende